Nyakoromogi geno mara ni utino mari dhiko di makare rwakini machigni mari yudo weche manyien mago imore mana kae Ramogi TV kama bende otieno makawuono nyakoromogi wadheng'iane kawa koloi okuma manyien mar thieth ma iluongo ni SHIF kanyakla koda telo mochung' ne okumbano miluongo ni Social Health Authority wadang'iane iye dakteche dhi bedo kanyakoromogi lakteche ma bende tudore kod jolony mamoko bende kachiel kod jotuo ka wadhing'iane to bende nitiere ber ma SHA nigodo kopim kod okumba machielo ma koro ni to ok tie pacho ka mar NHIF kinde ma jatuo dhi mondo mi oyud paro kata rieko kowuok kuom daktari kachiel kod bende kinde ma jatuo yudo thieth kinde ma koro chudo gin ber mage manitiere e lai manyien mar chudo kata okumba manyien mar thieth kopim kod machon. Lakteche ni kanyakoromogi adhi bedo kod Dr. Jerry Okelo kachiel kod Dr. Primas Ochieng. Gidito te gin e studio ka omiyo kik idhi mabor e kinde mag buch jopiny wadhi keta yanga mago motende kod weche mag thieth. To ka kamano nyakoromogi wayudane thund weche madito ma wamiyo pek. Dr. Eric Kipkoech Mutai stands in peace. MCS Makerecho thichoke apisi gavana mar county no Eric Mutai. Impeach Ruto na kaya napata Gachagua for free. Jatend Kenya William Ruto podolin thie kinde matwak dhi nyime mar thicho e apisi jalupne ka jokero ne oganda to dwane gidhi pacho giduto. Warito jo NHIF mondo clear to NHIF sanito seng'adi oduogi shift koro tamwani to koro karwachom kanyo nikech bills wato medra meda. Ywak pod nitie ka jotuo moko kwame osiptende nikech rumo mar NHIF sirikal to wacho ni weche beyo. Erokamano nyakoromogi bed thuolo mar tudori kodwa namba en 23600 kata e penjo mari mibiro penjo lakteche mabiro bedo go kaka watwak bende ibiro mi thuolo mar oro ote mari nyakoromogi kendo bende mondo in bende igol pachi nikech in e japiny ma wada wuoyo godo kawuono nikech en buch jopiny. Nyakoromogi lai mara mar Facebook en Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya, kambui mar X en Ramogi TV KE, jaloko mari iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati. Machiegni weche manyien mag imore chakore sani. MCS mag county ma Kericho kadho paro mar thicho oko e apisi gavana mar county no Eric Mutai kagise kuom tiyo marach gi apisi mare rem luwo chike mapacho ka kendo tiyo marach kod omenda mag jopiny. Ma biro kata mana bang' doho chungo kang' mar thicho oko Mutai apisi ka MCS go bende seyo gavana no kagitude kod timbe moko mamachienglo mag chuno joma mine donjore kode e riwruok achiel e weche mag hera e yo magwen kuro. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Kata mana bang' gavana ma Kericho Eric Mutai ringo dhi e doho kendo doho chungo chenro mar thiche oko apisi, MCAs ma county ma Kericho notimo sinani gi okang' mar thicho gavana no oko e apisi. Kuom MCAs 47 manie county ma Kericho, MCAs 31 kende manochopo e od bura ne twak makamano ka MCAs 16 to noleo. 11 kuom manoleogo ne nyong'o mako kochomo boma ma Homa Bay. The direction that the 2/3 of the membership of this house required to pass the motion for impeachment of His Excellency the Governor is 31 members. The Governor for Kericho County, Honorable Dr. Eric Kipkoech Mutai by impeachment has been supported by 2/3 of the members of the County Assembly. Gavana Mutai odonjo gi ketho mar rem luwo chike matayo piny Kenya kendo tiyo marach gi apisi mare. Gino magiwacho ni osekelo wich kuot kod wich bar ne oganda e kaunti ma Kericho. Kaluwore ni oganda e kaunti no ne oketo genogi e telo mare ne obiro bedo makare. The governor has variously committed constitutional wrongs that subvert the structure of the county government. Gise o gavana no kuom tiyo marach gi omenda jopiny kendo rem keto lai makare mar choko suru e kaunti no. Gino magiwacho ni osekelo mibadhi e kaunti no ka bende ohilni ijuogo e yor dewang'. Bende gise kuom chiwo rak mag kaunti no ka ok oluwo chike mowinjore. The report from Control Budget, it says that Kabiaga Tea Farm that is over 400 acres of tea. As we speak, Mr. Speaker, the money that we are supposed to be receiving
as a county was not even reported. Giwacho ni Mutai yako mwandu county no kakuom thuolo mar higni ariyo nyaka nodonji apisi odago ngima mamalo ka oganda county no togonyore gi pado. Giwacho ni gisani ogolo nyako mena maromo milion achiel arambe achiel kende. Women are suffering in this Kericho county because someone is squandering and really taking our revenue to other businesses which does not touch the lives of these women and men of Kericho County. Giwacho ni gavana no yako nyako omenda manochoki gi jopiny mar konyo oganda manoyudo masira ya paya malundiani omenda maromo siling milion 9 kendo no ka omenda mar county ma ikonyo gi weche matucha poya mondo mi oumgo wach makamano. The governor grossly violated the provisions of Article 10, Article 73 and Article 75 of the Constitution by overseeing misappropriation of funds raised for the victims of horrendous Londiani Junction accident tragedy, in which over Kenya shillings 9 million of public funds were lost. Bendegi wacho ni gavana no sebedo kachiwo tije county e yor ng'eruok kendo welo jotije go tokchi ka bende wachore ni ochuno joma mine mariwore kode e yor anjao. Young girls of Kericho County accuses the governor of, for instance, forcing them to unconsented anal sex, dangerous and unprotected sex. But the governor has been taking advantage of these young girls and women. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kowere gima Kericho nyako Ramogi wang'imo tende kod weche mag dwaro mar choko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Jatend piny Kenya William Ruto pod oling' thi e kinde ma od bura osechako chenro mar choko e apisi jalupne Rigathi Gachagua. Dibed ni jatend piny ni kod paro mane? Bende kaka jafwambo mar Walter Nyambaga lero, riwruoge makelo ne ratich oganda kanyakla kod moko kuom jotelo mag rowere dwaro ni Ruto bende odhi pacho ka ogol jalupne e lemo mare. Kagilose boma Nairobi kotelne kod jakene ratich oganda Seneta Okiya Mutata, rowere mag jensi koro dwani mondo jatend piny William Ruto bende oban piendene kendo luwo jalupne Rigathi Gachagua koponi od bura thicho Gachagua oko e apisi juma manyien. We should impeach Ruto and Gachagua should be the impeach Ruto na kaya napata Gachagua for free. So if we just impeach Ruto, we get Gachagua for free out. Daladek bang dugo kowuok e piny Amerika, jatend piny William Ruto podo medo mana ling' tititi kamatiang'. Ma oko lose wi wach thicho oko Gachagua e apisi, kata odoko ni jo Kenya ni kod siso mar winjo pache e wachno. Julius Owino, Liz. Kunthulo mokwongo mar nenore lele nyasi mar sirikal mane obagi kar bago rombe mar Uhuru Gardens Nairobi, Ruto ne opanje wach thicho Rigathi kokwepo mbakano kamwanda mochich gogoya kendo rem lose wi okang' mokaw kod od bura mar thicho oko Gachagua. Rais akiithinisha mning'atuliwe kutoka kazini na yeye aliahidi wa Kenya naibu wake hatateswa, hataingiliwa. Hata walipokosana na Uhuru Kenyatta, Uhuru hakumfukuza kwa serikali, aliwacha akae. Akienda ithinisha ati mimi nifukuzwe kwa serikali, itakuwa ngumu sana kwa Wakenya. Kunthulo mar gachiel gi nus, jatend piny kod jalupne osebedo kane kod lwasi mamiyo kendo gitimo gik moko kanyachiel, ranyisi mar kit osiep e kindgi. Ne ginyalo chiemo kanyakla, rado oduma mobul kanyakla kendo madho chae kanyakla e kinde ma gin oko mar apisi. Gisani to mano chalo koth mochwe mochok kendo ok chak nuore. Rais Agadi yako na nafasi ya kukaa na watu ya Mount Kenya vizuri, aheshimu viongozi wao, akae vizuri na sisi, atimize zile ahadi ambaye alipeana. Hao watu ya Mount Kenya ni watu reasonable. Mimi sioni wakiwa ni watu wabaya, ni watu wazuri. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kawasuri nyako Ramogi pod mago motendego weche mag Gachagua. Jod bura manyicha ne orem keto kogie paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Wacho ni ne gikawo okang' makamano bang' winyo pach jogo ombulu ma kuonde ma giwuokie. Jod bura kata jaod bura ma Mukurweini John Kagushia onyiso Ramogi TV ni okang' mar miyo Gachagua kod jatend piny Kenya William Ruto thuolo mar kwaruok ng'uono bende ne omiyo ok oketo koke parono. Korka kore jaod bura ma Mumias East Peter Salansia wacho ni ne ok oketo koke nikech mano en lwenjo kanyo mag riwruok mar Kenya Kwanza ma en owuon ok onyal donje.
Moko kuom jo od bura 58 mane odhi ataro kod kudho mar yamo mar golo e apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua owuok oko mar lero chung' margi. Jaod bura ma Mukurweni John Kagusha wacho ne ok oriwore kod jood bura wetene maok e kaunti ma Nyeri e keto kokgi e paro mar thich oko Rigathi Gachagua kaluwore kod chung' mag jogo ombulu mage. I have looked at the issue of what the people are saying. I have looked at the issue of I'm also dealing with a friend, you know, and then of course so sometimes you also stand with a friend in the hour of need, and then you look at the other problems later. Kagusha medo wacho ne okawo chung' makamano bende kaka yo mar temo miyo Gachagua kod jatend piny William Ruto thuolo mar kware ng'uono. I am for a different approach to the resolution of this problem that we are in. I would rather people talk. And because we are covering almost half of our term, I would rather the leaders talk, agree to work together, and we focus a little bit more. I mean, we focus much more to solve the problems that are facing this country. E korka kore, jaod bura momies is Peter Salasia lero ne otamore keto koke e paro makamano nikech weche ma onego mi peke pacho kae gin kamibadhi mar Adani kit somo e mbalariany ma ok thich oko Gachagua. Because Kenyans are no longer they are not in mood of politics. They want to see a Kenya that is moving forward. They don't want to hear these stories of Adani selling the JKI. They want to see like the promises that these people have. We have a lot of challenges in this country. There's that challenge of the education sector, needs a lot of attention. Maybe the university, the other side. We have many things that needs to be, the agricultural sector, etc. And this that needs now to be addressed. We are now coming back to work. Kalore kod Salasia, yuarok manie kin Gachagua kod Ruto, en dhao e kin jokanyo mag riwruok mar Kenya Kwanza, ma ok onego rwake jo Kenya duto, kata jo od bura ma ok sir lwedo Kenya Kwanza. I'm not a member of Kenya Kwanza, and I don't want to engage into their internal issues, and that is why I didn't want to support the motion. Salasia medo lieko ni moko kuom jood bura mane oketo kokgi e paro makamano ne obwog ni ka ok gisiro paro makamano to idhi gologi e komitis mag od bura. Jood bura mamoko ma bende ne orem siro paro makamano ne gin jood bura ma Kiharu Ndindi Nyoro, jood bura ma Embakasi East Babu Owino, jood bura ma Nyali Muhammad Ali, Gadhoni wa Mushomba ma Githunguri e kind mamoko. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mana seche machuok bang' jood bura 291 kadho paro mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua, paro manochwal gi jaod bura ma Kibwezi West Mutuse Mwengi. Od bura koro ogolo chenro ma ibiro luw mar dwaro pacho ganda kalure gi chike ma pacho ka pacho ganda ibiro kawe counties duto 47 tarik 5 mar dwe chakre saa 2 okinyi nyaka saa 11 mar odhiambo. E kaunti ma Nairobi chenro mar kawo pacho ganda ibiro bagi e kar bagoro ma KICC ne oganda e kuonde chung' od bura ma Dagoretti North, Dagoretti South, Lang'ata, Kibra, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi South, Embakasi North, Embakasi Central, Embakasi East, Embakasi West, Makadara, Kamukunji, Starehe kod Mathare. E gwenge makaluo chenro no ibiro bagi e kuonde chung' od bura duto ma gwengego. E kaunti ma Siaya kuonde chung' od bura ma uting'o Ugenya, Ugunja, Lego Usonga, Gem, Bondo kod Rieda ibiro bagi chenro mage mar kawo pacho ganda e kar tiegruok ma Siaya Technical Institute. E kaunti ma Kisumu ibiro bagi chenro no Tom Mboya Labour College ne oganda ma yaye kuonde chung' od bura ma uting'o Kisumu East, Kisumu West, Kisumu Central, Seme, Nyando, Muhoroni kod Nyakach. E kaunti ma Homa Bay chenro no ibiro bagi Homa Bay Stadium ne oganda mawuok e kuonde chung' od bura ma Kasipul, Kabondo Kasipul, Rangwe, Homa Bay Town, Ndhiwa, Suba South kod Suba North. E kaunti ma Migori chenro no ibiro bagi Migori TTC ne oganda mawuok e kuonde chung' od bura ma Rongo, Awendo, Suna East, Suna West, Uriri, Nyatike, Kuria West kod Kuria East. Jotuo pod medo dang' ni e
temo manyo thieth tok sirikal daro okumba mar thieth kowuok NHIF nyaka SHA. Kata obedo ni ute thieth mag rufaa temo neno ni jotuo mane nie bwo okumba machon oyudo thieth, moko kuom jotuogo to pod okwamo kaluwore kod chenro mar SHA magikoni pod ok oriere. Kamachielo jotuo mamanyo thieth e ute mag thieth mag ji giwegi bende koro koni chuno mondo gigol omenda ching' eka giyud thieth. Jafwambo marwa Simfros Okinda nigi ler ewi wachni. Odiochieng' mar ariyo e bwo chenro manyien mar okumba mar thieth mar Social Health Authority. Jotuo pod nigi dang'ni ma ka kod kacha kaluwore kod ng'ikruok mobiro kod chenro manyien ni. E od thieth mar rufaa mar jo-TRH e kaunti ma Kisumu, jotuo kwamo. Maromo jumbe 2 nyaka ne migi thuolo mar wuok kendo dok pacho, pod koro dinegi e od thieth kaluwore kod ng'ikruok e weche mag chudo e bwo okumba mar NHIF. Nilikuwa admitted on 23rd na tukafanyiwa surgery na sasa sijapata approval ya NHIF, ndio maana bado niko hapa. Nyocha abiro ka on Tuesday 24th knubi timna surgery mancho timna mowuok maber. Koro bang' surgery to miwa discharge. Koro kosemiwa discharge to newa onyiswa ni mondo wa or kwayo mar NHIF mondo approval owuogi mondo wawuogi. Koro waserito enana ka piny oruto ni message bro bi e simu. Message no bokwane ok golwa hospital to osemiwa discharge. So asebedo kama loyo 2 wige 2 chakre tim na operation. Ka kwayo no gola gikono ginyal gola. Nyoro nyawadhi piny to nyiswa no timwa free surgery gimwarito warito jo NHIF mondo clearwa. To NHIF sanito seng'adi oduogi shift koro wakien wadwa bedo hospital nyaka karang'o. Wich bar maduong' ma jotuo ni godo en ni omenda medo kwanore to gionge nyalo mar wuok e od thieth kaluwore nyaka ne gindikre e bwo okumba manyien mar SHA pok giyudo ote moro amora. Koro tamwani to koro kar wachom kanyo nikech bills wato medore ameda. An sani endi kama nitie ni bill apani ochopo 200 sani to pod omedore ameda. Ok ang'e biro wuok hospital ka endi karang'o. Wach bar makoro biro manyien mar mawinjo kuluong ka nanang'owa ero swas kia ng'ono bende koro donje ka. To kaka wadwoko shift no be wakia kata kaka itimo wan wakia waning'iso wan gicha noserumo tarik 1. Koro wato wan ka wakia kadang' wakonyre. Ywak mar jotugi kata kamano pogore gi gima jata tije maduong' mar jo-TRH Richard Lesiampe wacho ni onge jatuo moro amora ma gidino ne od thieth ewi chudo e bwo okumba mar thieth mar sirikal. We are not experiencing challenges in terms of discharges of surgical patients. All surgical patients, in fact, since yesterday, we had initially some challenges in the morning, but actually from around 3-4 o'clock, we actually managed to have a health ID, which is now helping us to discharge all surgical patients. Komachielo, jotuo mag Nyarogno mayudoga thieth e ute thieth mag ji giwegi ok nyal yudo thieth kata obedo ni sirikal nosingo ni gibiro yudo thieth maonge ng'ikruok. Jotuogi wacho ni idwarogi kod Sh9,500 pesa aching' eka giyud thieth. So leo nimekuja nikaambiwa hivyo. Nikaambia medical, nikaambiwa hakuna kitu tunaweza fanya sababu hawajapata the way forward na NHIF haifanyi kazi. Nimefika hospitali nikaambiwa hakuna, hata by the way jana ndio niliambiwa kama unataka kuja na cash shilingi 9,500 na sina hata transport nimepewa. Temo mar jotuogi temo manyo thieth e od thieth maduong' mar Nakuru Referral Hospital bende ogore Luanda kaluwore ni od thieth no sani opong' kaluwore kod thoth jotuo madonjo mayudo thieth mar Nyarogno. There are private clients who have been turned down from the private facilities where dialysis are offered, and they've been seeking services within our dialysis service machines. Though, remember, we have scheduled clients for the 116 sessions within a week, and we have to seek a space for the influxes that are coming in. And this requires also expansion plans, which were not anticipated. Simfros Okinda, Ramogi TV. Riwruok kanise boma ma Kisumu bogo mar rado gi jatend piny William Ruto poni od bura mar Seneto podho paro mar Seneta ma Tana River Danson Mungatana masondo kanise ni nyaka chul osuru ka giloso e kanisa mar Voshe boma ma Kisumu. Archbishop Winnie Owiti owacho ni gin kod buok e wachno ka olero ni ne ok okaw pachgi kaka jotend kanise. Jodologo wacho ni nonro margi nyiso ni poni opodh parono
obiro kelo pek ne Kenya kendo kit oganda nyalo biro medo lokore. Bill maduong' mar Mungatana ma obedo tabled e Senate ema wacho ni ok wadwar kendo wadwaro mondo wago e piny gi teko te kaka jolemo nikech noko penjwa opowa kode wach mane wa participate en bill mane president okete jok maluoro mane wagolo pachwa kendo wawacho kaka jolemo ni wayie gi regulation mar churches to mar Mungatana to wadagi. Number 4, we notice that the bill unjustly limits religious freedom. We are opposed to a bill that hinders religious leaders from ministering to their children as they have been doing all along. We are appealing to our senators, who also most of them are coming from churches and religious organizations like ours. We will appeal to them to reject it in the floor of the Senate. Should that go on, we'll still appeal to the National Assembly because it's supposed to go to the National Assembly and make appeal. If it goes through, we will appeal to the President not to assent it to the law. If the President decides to ignore the voices of the religious leaders, leaders will regroup and determine what do they need to do. Pero kamano nyakoro mogi kuom ketera mogi TV thuolo marwa mar kawo yweyo mokwongo en ma omiyo kamoro amora ma intie kiketo wang'i oimore we mondo alidhe moko kuom ote ma neno ka ji orona e Facebook kaachiel kod joma bende orona e lai mamoko mag tudruok. Aneno ka mwalimu Otiwa iluongo ni Otiwa mwalimu bora entiere sindo kendo mora ahinya gi weche manyien odhiambo ma kama. Karon Nyaburi wacho ni dodak winjo kaka Rachwanyo bende oketi e listi mar Homa Bay. Rachwanyo nitiere kanyo koro miyo kik ibed gi wasiwasi. Baba Papa Uduang' Apala wacho ni otek gi jalup jatend piny manade. Ochieng' Jakosege wacho ni Gachagua kik ne pek, nowacho ni sirikal duto en kampani. Chaka kawo share mage ka share mage orumo kaka koro rumo ni tembo dhia nikech nen mar shares okay mano Ochieng' Jakosege to olela koni neno Ramogi TV weche manyien mag oimore kod wadgi Moses kata Musa olela erokamano ahinya. Kanyendo ka bende oparo jaduong' Nyango Wiyo kaachiel kod Osuna Obadha gin bende gineno weche manyien kaachiel kod japuonj Elias Raronge erokamano ahinya. Engineer Obura Woodrongo wacho ni nayo makare wacho ni kama Kenya ochomo ni to koro buoga siasa mapile kapile ma okrum chal ka gima nitiere tuk paka gi panya okay. Chieng' jalego pap nyadiel wacho ni Ramogi TV neno malera ahinya wach Gachagua ni otek pimo wan waketo mana wang'wa kendo wang'iye mana ga ngoch ni ang' Morris Diang' Urka Mgundo wacho ni koro bati aneni kantiere odaka kendo aneno mos wacho ni jatelo mora mora matelo mero to koro biro mana chalo kod Belzaza mane ruodh Babylon mane telo mero. MCS makaluo bende koro ne otimo oversight makare ahinya ne jotelo mawuok e gwenge makaluo kero kamano ahinya. Jaro soja koni nini antire St. Michael Transport Headquarters wantie gi Gor Mahia patron adek engineer Mike Musa Tiego Urgem Kauda Odhiambo Molo Urgem Odendo Sila Wood Mbeta Jojo Gera Udimbo bende Obote Uda Sembo Victor Wood Japolo Kauda Otiso Golo Oga Papa Wood Odendo bende wacho ni joma wacho ni Ruto bende wuogo oko ong'eni Ruto en president mar Kenya mangima to Gachagua to nowacho weche mag Murima omiyo jo Kenya dwaro ni jalup jatend piny Kenya odhi koro Gachagua oting' mana msalape mano jaro soja osiep Dr. Raymond Omole mawacho kama nyakwara mogi inamonda kawo yweyo mapiyo piyo gi kinde ni en dakika 21 bang' saa 3 nyiso ni kawa tieko weche manyien to wadonje twak main twak mamulo ngima ni nyakwara mogi gi weche manyien mang'isi gik matimore Kenya mangima kikete ka to in gadieri ni ing'eyo gik mosetimore kod mago mabende pod ji goye mbaka kidhi mabor ma en oimore. Colgate Herbal imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzo wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Herbal iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. Brate, huu mwezi
mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima. Ngeso ka Ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwa Ramogi bang' muke iwe wadhi nyime gi weche manyien. Joriemba piko ma Lego Usonga kata sub-county ma Lego Usonga e kaunti ma Siaya koro dwaro mondo od bura mar kaunti ma Siaya owit oko paro mar chik mar omenda ma higa 2024 motenore kod ng'eto mar usuru ka giloso e romo mane gibago e boma ma Siaya kotelgi kod jakoma margi Paul Owino. Giwacho ni chenro mar juogo gi siling 30 e wuoth ka wuoth ma gibiro bedogo ka gidhi e alwora mar kaunti ma Siaya kata e boma ma Siaya kaachiel kod juok mar kar chungo apiko en ataro mar dwaro margi kendo gidwaro ni chikno wit oko. Jagoro margi Edward Ochieng wacho ni gidagi fwai maromo siling 2,500 mibiro juogi weg apiko ma ochungo gi e kuonde ma ji wuothe kaachiel kod fwai maromo siling 50,000 ne jogo mibiro yud kod ketho koketo apiko kuonde chungo apiko ma oko puodhi e kaunti ma Siaya. Lutwe tonde ndara ni hesowa gini hinywa kose kenywa koro wadwaro mokwongo samitimo public participation okelnwa experts manyalo explain makwa chiwo penjo to gidwokwa kod ang'owa kod lony owekelnwa jok moko mobedo cooked somewhere else tikelwa mondo timruok nade addresswa wakwa ni gini kapok ochopi e county assembly gino bed reject kapod ok watimruok nade kapod ok wareact. Ok wadhi chulo osuru moro amora e Siaya County ka onge gima gisetimo mwaneno kata gima ginyisowa magiashowa wana gidhi timo nade gidhi timo. Rangi Siaya County ka irango kamoro maber idhi igernwa parking. Kisegero parking ka security magin police odhi ochung' kanyo ritonwa pikipiki kech pikipiki we kwalo okinyi gotieno to gin kata mag loan to seche go idwa nyaka ni hesrwa. Inyalo chulo siling 500 otanda to pok ochiedhi to pok ochiwre mar konyo jopiny to anguka nayo jaboda anguka na kaka nyange mne Raila Odinga imokelonwa ni mondo miyo nyangwa mondo waduok teko mar okimi piny Orengo owacho ni nyange nyaka chul 1,000 jopeoda boda uyiego wan watamre ni dak nyangwa 1,000 ka Raila pok owacho ni nyangwa 1,000. Akoro mogi Josiaya ko ni ok nyal nyange gi 1,000 ka Raila pok owacho ni ok nyange ni nyango gi 1,000 koro weche nitie mathoth magi gin makiketo wang'i Ramogi TV tiyudo. Jokuny kopa e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho oyaw negi chenro mag kunyo kopa masani koro chungi kod piny owacho kendo migi thuolo kata higachiel mondo migi thuolo mondo gidhi nyime kod yudo bok makare madwarore. Giwacho ni chungo chenro mar kunyo kopa oseweyogi kod midhiero mathoth ka moko kuomgi koro onge gima ginyalo timo. Jojuma nigi ler ewi wachni. Piny owacho ka okalo kuom migawono mochune kunyo mwandugo ma ibuolo ka okalo kuom barua mar tarik 14 dwe mar 9 mar higani ne ochungo chenrogo mag kunyo kopa kaachiel kod ohand kopa ma itimo kod jogo eko maonge bok ma owinjore. E kaunti ma Migori tarik 15 dwe mar 9 mar higani jokuny kopa e kar kunyo mwanduno ma ibuolo mar Copper Hill e sab kono ma Nyatike bende noyudo baruani. Mae ne obiro mana bang' dala achiel
tok kowuogi e kind joherano mag gavana ma Migori kod MCA ma Makalda Kanyarwanda mane oweyo ka ji 6 ne ohinyore e kar kunyo kopano mar Copper Hill. Jokuny kopa gi koro tudo chik ba ogol kod piny owacho ma ochungo chendogo mag kunyo kopa kod koko mane owuok e kar kunyo kopani mar Copper Hill, kendo gikwayo ng'wono ni jogo manoidore e kokoni. Ok chien kata bolruok ne wanyalo bolore ni gavana ni gima notimore ok wane mane watimo. Nakwayo ni mondo mi kaber kabisa to gavana oduog Nyatike, wala duto tetete ochung, onge gima dhi nyime maber. Mago gik maricho mok nyal dongo ji e piny masani. Dhawo ken yo ma ji solve go problems gi kata e udi mwadake gi mon. E kinde limbe mare gi apisno ma Jalup County Commissioner ma Sabkono ma Nyatike, jokuny kopa ika otele ko jagoro rogno ma Saga mar Copper Hill Sacco Steven Ayaka wacho ni okang' ma okawo kod piny owacho mar chungo chenro mag kunyo kopa koro thiro nweng'o margi. No mi sectors machalo kaka boda, jo hotel, weg dukni, joma nyo kunyo mula odhier sani magwonyore mana gi pado. Anago ma tuoro. To tuoro wagoyo morumo. Koro wapudho machuny chuore mok nyal konyowa, ok nyal tero nyithinde sikul. Leo gi nyithindo adek e ot manyo riembi manie sikunde mopogore opogore ok anyal chulo negi sikul fees nikech kama nya yute gima nya timo manyo miya pesa jaduong' olor. Youths manyo tiyo e sites kuma wachak go otamowa. Koro kwayo wane gavana lweny waonge go gi gavana kaka jo Nyatike. Giwani thothgi sani ok nyal kata keto chiemo e mesa ka nyithindgi bende koro kwamo dala bang' ka oriembgi ka giwuok e sikul. To wasebet gi kech ndalo gi nyaka nyocha koko timre nyaka chakre kawuono ka wan gi kech ma kata gi sama wan gotiere kan nyithindwa oriembi ni e mier ma ok wanyal yudo pesa ulik ka. Ano e kama jowago yude yuto gi mapile ka giloso godo shughuli magi machalo kaka chiemgi kod school fees. Omiyo en adieri ni jowago nigi tabu sani nikech tijgi no ochung' kendo ok dhi mbele. Ayaka wacho ni gombo margi en ber ka koro piny owacho yawonegi chenro mag kunyo kopa kendo migi thuolo mar kinde mar higa achiel mondo gimanyo bok ma koro dwarore. Yie mare wambe wapoyo mana dwach sirikal mondo oket value addition e minerals ma Kenya ka. To miye jothurwa gi grace period kata mar higa achiel kapod giikore ne gino. Kura kwayo sirikal kotelne gi gavana marwa His Excellency Dr. Ochila Ayako mondo giwinji ywak jopiny mondo gibi mondo gikony jowagi kata the area MP, the women rep kata the senator. Jakom mar kamitino mar ng'iyo chenrogo mag kunyo mwandu ma Ebolo e kaunti ma Migori Eli Duro wach ni kaka kamiti gidhi nyime kod konyo jokuny kopa kod jokuny mula duto e kaunti ma Migori matindo mondo koro giyudo bok madwarore mondo koro chenrogo mag kunyo kopa kaachiel kod kunyo mula koro dhi nyime kaluwore kod chik. Kaka komiti wan gi chenro maber mar kelo jowagi kanyakla mar loso gimiluongo ni cooperatives kata dhowa ni Saga mondo mi giriwre gibedi achiel mondo mi wamigi licenses through Saga gi kata cooperatives gi. Ywak ma jokuny kopa gi Sabkono ma Nyatike bende ne ochwal e nyim od bura mamalo kod woman rep ma Migori Fatuma Mohamed. It is of great concern that mining activities in Makalda seems uncoordinated, hence violating the rights of the residents to the benefit from the minerals. This has caused spate of violence conflicts among artisanal miners and small mining companies and foreign mining companies. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tim mar Nairobi City Stars nodhi nyime gi orako kata obedo ni lig mar FKF ni yweyo mar jumbe adek. Kocha mar timno Nicholas Muyoti wacho ni gibiro tiyo kod thuolono mar yweyo mar loso kuonde ma ok osebedo kani maber nyaka season manyien ne chakre. Muyoti wacho ni joloyo mag timno ok osebedo mabith kaka dwarore, kolero ni geto kata ni gin kod geno ni timno biro kawo thuolo maber ka ligo chopo giko mare. City Stars otieko thuolo mar 6 e season mokalo. Basically, we are looking into doing an improved performance from last season. We didn't do quite well as we expected.
we expected to be at least top 5. We did number 6. I think this is an area that I think we can improve. So this season we're working on to do a better season, basically better than number 6. Tuke mag Safari Rugby 7 chakore kendo higani katielo mokwongo mar tugono dhi bedo Kenyatta Stadium e boma ma Machakos. Tukego dhi timore kind tarik 11 gi tarik 13 mar dweni. Ma en thuolo mokwongo ma tukego itero oko mar Nairobi. Ka gavana mar kaunti ma Machakos Wavinya Ndeti owacho ni tukego geto kelo mor ne johera mag rugby kendo bero nweng'o ne jodak mag kaunti ma Machakos. Timbe madongo ma pacho ka ni e lig mamalo kata manie lig mamalo bende biro yuoro. Machakos is honored to host the prestigious event for the very first time from the 11th to 13th of October 2024. As we welcome teams and fans from across Kenya and around the world, we are proud to showcase our county's warmth, hospitality, and unique attractions where even water flows up the hill. Safari Sevens is more than just a rugby tournament. It is a celebration of sportsmanship, teamwork, and the relentless pursuit of excellence. Na nyisi ni weche manyien wadhi bedo godo mana kuom dakika 30 nyakora mogi kasto chako twak marwa en dakika 31 bang' saa 3 mar otieno. Twak mar buch jopiny koro dwa chakore mana bang' thuolo machuok kendo erokamano kuom yiero Ramogi TV mondo mi weche manyien kaachiel kod twak manimba. Wenda ma osedonjo e studio ka nyakora mogi Dr. Primas Ochieng nitie ka kaachiel kod Dr. Jerry Okelo. Giduto gisedonjo dani wagoye kodgi mbaka achiel kachiel e buch jopiny ma kawuono. In bende biro yudo thuolo mar oro penjo mari poni ni kod penjo kotende kod wach mar lai manyien mara okumba mar thieth miluongo ni SHA kaachiel kod SHIF to kod pime kod ma bende okalo ma iluongo ni NHIF ma koro sani ji odare. Nitiere gik ma sirikal koni nitiere maber ahinya e SHA ni to dakteche ma bende romo gi jotuo odiochieng' kodiochieng' kendo konyo ngimagi. To wach ang'o? Osiptende ma bende jotuo gi dhiye to wach ang'o? Ber magi manitie SHA kod SHIF ni kopogore kod mago mani nitiere NHIF. Penjo marwa udhiambo ma kawuono nyakora mogi mondo ler ni tiende ma kapo ni dhi e osiptal to ing'e malong'o ni magi gima samoro daktari biro dwaro kata daktar biro dwaro kotende kod gik manitiere ma SHA nyalo ting'o ni kata ting' ma SHA nyalo kawo ni kopim kod mago mane kawo kod NHIF. Yiena mondo mi akaw yweyo kendo nyakora mogi ka wadugo to twak achiel kachiel e Ramogi TV kik idhi mabor. Ma en oimore kod buch jopiny. Wakati ulipigiwa simu ukaambiwa ati umeshinda 50,000, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mimi ni mkulima, nilikuwa kwa sababu nilifurahia sana. Aya, sawa, shikilia check. Tunakuaga na the Jipange goodie bag pia. Unaweza ambia nini watu home kulingana na hidro ya Jipange ushinde na visasa? Nawaambia tu waendelee na kucheza. Hata mimi natamani milioni 1 ama milioni 3. Wakati ulipigiwa simu ukaambiwa ati umeshinda 50,000, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mimi ni mkulima, nilikuwa kwa sababu nilifurahia sana. Aya, sawa, shikilia check. Tunakuaga na the Jipange goodie bag pia. Unaweza ambia nini watu home kulingana na hidro ya Jipange ushinde na visasa? Nawaambia tu waendelee na kucheza. Hata mimi natamani milioni 1 ama milioni 3. Dial *811*709# to get the Old Rugged Cross as your skiza tune. Min shabikina na deku bless tena
My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka giketera til, familia koda tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi we want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso kangeso kod jailieta. Leo niko hai niko nimecheka. Nitakila chombo kimuga hela. Tena niko sawa Nyakoro mgajuang chienge suma jumanieli achimka chilwati liko da jangolo malet ilongoni Ivion. Achimka chiel kodo koka kati mwana Mr. Big Deal, Mr. Big Stepper, jina ni Biggie, maheta wali. Nakombeni koda hype man, and you know what? Hype man majumanieli wati bere koda Walter Koya Jr. Bigger statue. Inua mkono alafu cheza na mguu. And on the ones and twos, wati bere koda the one and only DJ Right. Sawa, maintain. Ivo. Ivo. Maintain. Ivo. Teacher Beach, Kocha Kore, Samuel, Wakelo Ningoma, Mobedo Pay Design Makare. Ramogi TV, Biro Kanyakla Kachi, and Ramogi Radio, Kamabende, Stimariwa Record P. Yawanja Wauntie, Kikubed Mabori, Yakongajan Kichkai, Ekumi Yudogi, Mamit Kabisa, Ramogi Night this. Maintain your position. Idi udakanyoki kafaya gudi. Local instrumental. Wawachuni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Ero kamano nyakwara mogi koro donje twak marwa mar buch jopiny an ka ilo Trevor Umbija nyakwara mogi adani mondo wagoye mbaka kod jolony mabende gin lakteche ma gi thuolo mokwongo ma gibiro Ramogi ka kata kamano mai thuolo mokwongo ma wan kod gi buch jopiny nyakwara mogi mondo wagoye kod gi mbaka wadang'iyo wach mar okumba manyien mar thieth milongo ne SHA kaachiel kod mano mar agulu mar omenda ma siro weche mag thieth milongo ne SHIF kata Social Health Insurance Fund. Mabende en achiel kuom mago ma sirikal koro dhiro e pacho ka mondo mi oganda jo Kenya ondikre kendo giyud ber ma sirikal wacho ni nitiere SHA. Penjo maduong' nyakwara mogi ni to ber mage manitie. An ka kod lakteche mabende romo kendo miyo jotuo geno mar bedo mangima e kinde mag dhi manyo thieth e ute mag thieth mopogore opogore. Yiena mondo arwak gi kaw ka ketho sani nikech ma ok en thuolo ma na wuon ma mondo wuoye nyakwara mogi. Ma en kinde ma jolony biro nyisowa ni to gin
Ang'o ma gi winja ahinya wach mar shani kaka joma bende romo kod jotuo pek mage ma samoro jotuo pod kale to gin ang'o gin bende ginyalo ng'iso ni pok ochopo maber kaka jolony weche mag thieth. Yina mondo arwak gini machiegni ahinya Dr. Primas kayudo thuolo mar go kodwa mbake bu jopiny odhiambo ma kawuono. Ma en thuolo ma mondo wayange ne jopiny to gin pek mage ma pod nitie kata yot mage ma okumba manyien mar thieth biro godo. Machiegni studio mar Ramogi TV e bu jopiny otieno ma kawuono. Erokamano George kuom rwakwa kawuono mondo waywe wachni. En wach mabet osebedo ka pek matin nikech ochakore to en wach ma pod watemo winjo kako odhi, watemo ng'e kako odhi to kata sirikal wuon be pod chandore matin. To king'iyo kaka program ni mar thieth ni olosi en program maber kabisa. Onyalo konyo japiny kabisa nikech opogore gi NHIF machon cha nikech en jo Kenya tete biro bedo gi yo ma ginyalo yudo go thieth. To en thieth mabo chakore kuom osiptande matindo mar health center kata clinic kata dispensary madhi nyaka osiptande madongo kaka Kenyatta National Hospital. To kendo iyudo ni thieth kaka kuom thieth mana tuoche mathiedho ga mar kansa ni king'iyo kwa chako kata kansa chon nyicha kansa ok watimne gi screening e yo maber nikech ok dhi nikech mondo timni screening nyaka igol pesa mari michul. Koro chuno ni gigi nche natimo gi mana osiptende mag private. To kaka screening ma prostate kikaw ka prostate nyocha chuno ni nyaka ichul pesa di 3,000 mar test to 3,000 minego laktar mano 6,000. Ji mang'eny ok nya timo mano. Mondo tim mar colon chuno ni nyaka ibed gi kadhi mana 1,000 kendo 6 kata 10. To kaluwore gi nonro masano biro machiegni mar primary iluongo ni primary healthcare fund. Koro primary healthcare fund ni biro fund screening mag cancer mag prostate, mar breast, mar cervix. To magi cancer mang'eny machando ji kabisa gi mar breast. Kendo kwa dhi mbele wabo yudo ni thieth mar cancer wuon omedore. Chon nyicha kin gi cancer nyaka chandri mokwongo ma laktar gol biopsy kuomi ma daktar ng'i biopsy magi chula kendi magi timni test koso ni gi cancer koke ichako bedo gi cover kuom NHIF. Sani kuom thieth masani ni wacho ni National Social Health Insurance Fund bro chulo ni kar dwaro cancer no diagnosis to gi staging mamano omi 1,400. Koro kitieko kanyo ibo dhie thieth ok bipogore ahinya to thieth machon cha koro sani omedi. Chon nitiere gik moko ma iluongo ni chemopot. Nitiere chemotherapy moro minyami madhi mna ndalo 4 ma en obet ma e dendi odonjo mana mos odonjo mana mos. Idwa ni mondo mige ogi gimoro miluongo ni chemopot miketo e korika. Gino sani sirikal bo chulo ni, chon chulo ni nyaka chule kendi. Daktari Makima kagi kanyo winje Jerry bende omoso nyiko Ramogi mondo wadhi nyime gi twak aneno ka twak obedo mamit kendo sechako chiwo ler ma japiny gombo ng'eyo ni tang'o gini manitie i SHA kopim kod weche manitiere NHIF. Machiegni nya Dr. Jerry. Erokamano George. Wause ubedo kwa wuok mabor kendo NHIF ne wang'e kapod watin to ndalo machon ne wang'e mani kidhi e osiptal to NHIF dhi chulo ni mana otanda. To sani ne wasechopo kuma koro NHIF ne tiyo ma ne chulo ne ji gik mang'eny ma kata mana dental kaponi laki moro rami to NHIF ne nyalo chulo. Nitie gik moko matindo kaka daktari owuoyo weche cancer ne nitie ma NHIF chulo to nitie mana ok chul. To program ma koro gibiro godo ni apa ni program ni kaponi obedo implemented maber en mani pok wang'e gik moko e iye to kaponi gi implement gik moko e iye maber to ma is one of the one move ma nyalo konyo oganda kabisa. En mani koro ratiro mar ng'eyo ni gigi be dhi bedo kaka dwarore ema koro tek niwach nitie ng'ikruok moko mosechako matindo moneno kendo koko matindo bara pesa moro timre kama koro kanye ma koro waywak ne ni to be dhi bedo kaka giwache ni lakini ka gikete kama to ang'e maber ni kalure gi kaka ji tiyo joma onge tich
ng'ato ka ng'ato nyaka yud chance mar yudo konyruok e wach social health insurance fund ni. Koka kata social health insurance fund kata mana SHA ma en social health authority. Gima ng'eyo ni gikete e tiengni adek. Ma wan gi primary health care fund ma mano ichulo gi serikal. Serikal ema chulo. To kar primary health care fund ni kanyo ma wang'e ni nitie outpatient to nitie inpatient moko be nitie gik moko ariyo adek ma be ginyalo thiedhogo. To kokowuok kanyo to wadhi kendo ma serikal chulo ne ji wan gi critical and chronic health care fund ma mano be serikal nyalo chulo ma ng'ata mobedo registered ei SHA nyalo timo nade, nyalo yudo konyruok kalure gi kaka gimiyo ji. To nitie kar SHIF mawacho ni social health insurance fund. Kanyo ema mago koro jok machulo pesa inyalo bed ni ng'ado gi statutory deductions ing'ado gi e msara. Koka mano to ginyalo bedo ni gichulo kendgi. To joma chulo kendgi gi bende nitie kaka giwacho ni nitie kaka gidhi ng'eyo. Kanyo ema koro pacha duog ng'eyo matin to gidhi ng'eyo nade ni ng'ani loso pesa ma kamani wach ng'ani ok ondiki. To jok michulo man gi msara to giwacho maber ni gidhi golo 2.75% mar osara ma giyudo. Koro kanyo be ang'e ni gidhi golo pesa mang'eny maloyo kaka ne NHIF yudo, ma kapo ni pesa ni otigodo maber kata ka jopiny oyie ni pesa gi be giyie ni mondo gigol to dhi konyo serikal kapo ni dhi kono SHA mondo tich maler kapo ni gidhi tiyo kono maber. Alright, Dr. Jerry Wangari kanyo mondo penjo moro. Kar thieth ma utie sani nyo chenro ne ochakore odiochieng' manyoro nyo yango yanga. Kawuono nutiyo kod NHIF koso nutiyo kod SHA? Kawuono ne watiyo gi SHA, NHIF nowe tiyo. Ne wawe tiyo godo nyoro. To nyoro no system ne rach. Kawuono be okanyal wacho ni system ne ber. System be ne rach. To apart from that, nitie gik ma be kata kidwa ni chako idwa neno jatuo. To nitie gik ma ok inyal ng'eyo ni idhi tim nade kata in pesa ni kaka osiptal ni wachi ne owala. Yes. Idhi yudo pesa ni nade. Koro ng'e ni ok inyal dhi adhi trichiwo. Nitie jok momi ratiro maber mong'e kaka dhi tiyogo. To nitie joma pod kia. Koro kaendi ema pod ng'ikruok moro nitie. Notimo nade kawuono kata nyoro? Sama jatuo nobiro osiptal notimo nang'o? Nonyisgi ni wan gini wakia doura doga dala koso ninyisogo ni koro nikech gini wakia kore pok wawinje malong'o koro donjo ofuko mondo miwa gimoro matin nikech wan bende wamenyo nitie jomowinjo bed ni chulo nitie gik mowinjo bed ni nyiewo mondo thieth odhi nyime. Mana diera. Osiptanda kuma nitie kawuono to naonge tich. En odiochieng' achiel naonge tich. To jotuo mag NHIF ok wane mang'eny ahinya gi sani. Koro ok anyal wacho ni waweyo mok wathiedhogi kata ni wathiedhogi. To kalure gi instruction manaweyo ma koro wawinjore godo osiptal ni wakuong wawinj wang'e ni gini to tiyo nade. Koro sama ung'eyo ni matemo penjo Dr. Jerry ni sama ung'eyo kaka gini tiyo ni jogi biro gi omenda magi wacho ni gibiro gi omenda margi. Alright, setieko iduoko penjo no makare. Erokamano ahinya. Koromo bang' thuolo machuok kende abiro miyo thuolo Nyakwaramogi mondo un bende ugoye simu. Nyakwaramogi kaw thuolo goye simu ka intiere kod penjo moro amora ne dakteche ma wan godo kawuono. Watemo mana lero gin bende kaka giwinje nikech gin joma jotuo ringo gore kuomgi seche ma jatuo obedo kod chandruok kata midekre moro. Koro gima ginyiso jatuo kanyo mondo ng'e ni gin bende pek mane mag yudo ma samoro jatuo nyalo bedo gi geno to odhi yudo ka inyise ni koro nyaka igol pesa to wacho ni to agolo pesa to sirikal oseng'isa ni send dekora e SHA ni ang'o momiyo achaka golo pesa. Koro mae gima wadwa ni mondo wang'e kuom dakteche mondo kik kata samoro kidhi to daktari onyise ni tim gimoro to neno ni sirikal chako bari wach kata neno ni samoro daktari ok dwa konyi. Magi gik modwa ng'eyo tieno makawuono. Nyakwaramogi namba mar simu nitie bwo TV mari kanyo live bute kama ndiko nitiere no ibro neno namba mar simu kanyo ibro goyo mondo wang'e ni to into pachi en mane. Dr. Primas, odiochieng' ma kawuono kane waloso kodi ne nitiere dich ma ng'iyo jotuo maneno ni ores ngima joma nobiro mondo mi omany thieth. Odiochieng' ma kawuono ne chal nade jotuo manobiro mondo mi ng'igi? Nitiere moko ma samoro nosebedo kabiro ga mane nuore biro kawuono, nitiere moko ma bende samoro nobiro kuom thuolo mokwongo mondo ng'igi. Notimo nang'o kawuono e kinde ma SHA, SHIF gi NHIF koro ji pod ok ong'e ni mane otiyo nade?
Koro ki iwena ta nyachako gi nyoro. Yes. Koro nyoro jotuo mang'eny nyoywa kabisa nikech wan jok mwathiedho gin jok ma wathiedho gi kansa, to thieth mar kansa en thieth ma kochaki kaka kawuono tinya bedo ni yudo thieth odiochieng' kodiochieng' kuom ndalo 20 ndalo 30 kaka radiotherapy en thieth mimi pile pile madhi wige dweche. Koro nyoro kanyo jotuo ochopo osiptende kuonde private kuonde sirikal kaka Kenyatta manyantie nyo onge thieth. Onyisigi ni gichul to gin giwacho ni an NHIF nosendikona nobro miya thieth kuom ndalo 20 kata ndalo 30 mane gisechulo pesa mane gisemiya gimiluongo na approval. Koro un kung'isana akel pesa to an abiro osiptal to aonge pesa, koro timo nade? Koro jotuo mang'eny nyoro nyokomi thieth. Nitie jotuo ma be itimo negi chemotherapy ma gin gibiro kawuono chako biro bang' ndalo 10 kata mana wige 3 jog be nyokomi thieth. Koro kanyo chopo saa 7:08 nwayudo memo ma CEO mar hospital ma Kenyatta to gi mag private hospital ka manyo ndiknegi gi Ministry of Health manyo wacho ni jok manigi tuoche mag kansa, jok manigi tuoche mag kidney matimo negi dialysis, jok kansa mitimo ni chemotherapy, mitimo ni radiotherapy, wadhi mbele gi thieth mar NHIF. Koro gin pod watimo negi form ma NHIF cha ema gidhigo mbele. To jok manigi insurance gin to gidhi mbele moko bedo disrupted. Daktari, wan gi simu moro ka mani Felix nitiere line mondo nyiswa ne en wuono penje moro ma en godo kata gima dwani mondo mi ong'e e twak maro ma kawuono. Felix, ma en Ramogi TV, oimore. Machiegni ahinya wan ka kod twak ma otenore kod weche mag okumba mar thieth mar SHA kaachiel kod SHIF. Inyalo duoko duond TV mari piny mondo wawinjre kodi maber. Ipenje wach ma samoro in iwuon inyidu kombo mondo ing'e. Felix Kabwe Warugo. Yes, Felix. Which what penny that Yes. That in change go we and yes, couple of minutes. Don't know ya chole ko kita kuchosha ni kusomara shani jambo rima ni. No ane penjo no Felix. Apenjo ni kaponi change go we and yes. Yes, yes. Chulo kwa dishi mukare. Chulo ni chaki chulo kendo kwa shauri mbele kusomara kwa All right, erokamano ahinya. Erokamano Felix openjo wach mar gowi. Aya, wan gi jal machielo ma bende nitiere e line marwa. Ma en Ramogi TV. Hello? Yes, yes. Yes. Iluongi ni ng'a? Susan, erokamano nya Susan. Aya, Susan mar namba kodero. Aya, wachako wawinja ne jal machielo bende mondo nyiswa kaka weche chalo. Andrew, oimore mar Ramogi TV. Apenjo jogo ni to wach mar chano ga atemu keto dhako system wacho ni dhako ok nyal donjo to NHIF ya an kod familia na te dhako e chiel gi nyithindo koro ka wengi wach mane mantie system mane ma itiyo go ne duga to dhako. Erokamano ahinya. Nyakwara Ramogi mano simu mogik omiyo we wakawane duoko ka wadhi nyime kod twak marwa e buch jopiny otieno ma kawuono. Koro mano simu mogik ma bende wang'eyo godo wach mar medo kwan jok ma yudo sire bwo chenro ni. Dr. Primas na pana ng'adi matin kanidhi nyime inyalo kawe akawa gi kanyo kaso wabiro duoko penjo mar Felix kaachiel kod Susan to kod bende jal ma ogocho mogik ma penjo wach mar medo ji kwan mag joma iluongo ni beneficiaries lai machal kod ma. Koro anyasama ni nong'iswa ni tuo che mar jo kansa mane dhi mbele wabro dhi mbele to nikech SHA ni pok owinj maber wabo tiyo gi NHIF koro mano nokonywa. Koro ne wan gi joma biro manyo yot ni nigi kansa nyoro gibiro nigi chako thieth kawuono. Yes. Koro mano be wasebedo gi shida kabisa nikech osiptende
Kenyatta gene gi private hospitals man Nairobi kapok wayudo forms mag SHA gi pok nomiwa osiptende go. Koro nong'iswa ni forms go nitie to pok ochopo. Koro mano bokelo confusion nikech kwa ndiko form ma NHIF kwa miyo gini giter en kuonde mancho obedo kaka NHIF office mancha kao forms gi to tero NHIF nyiso ni gin form no gikia. Koro nitie confusion no hospital kendo wang'e ni jotuo kuom ndalo ariyo gi osebedo ka chandre nikech laktere ok ong'e gima timore kabisa. Managers mar hospital be pod kobede line kabisa mong'e ni to gitim nang'o to wambe laktere pok ong'iswa ni to watim nade. Koro nitie laktere wan nitie moko mapok oneno kata form mar sano koro wan chuno mane ndiko ne jatuo NHIF no. Koro kwa penjo to ning'isowa ni wamiya ne sirkal samatin mondo gilosa ne wach gik machendo gi kaka registration makata ji wacho gi wach form ni mondo koke wabi winj to wadhi adhi mbele gi thieth jok mane osebedo ka tuo to wa continue gi account gi mag NHIF. Jok mane gi insurance ma oko gi gin to wach gi ok tek. Koro ng'eni chon insurance no kiyem mondo thiedhi kionge gi NHIF to sani to insurance ma ng'eny no seyie ni wanyanyala filo form gi to gimiyo ji thieth to gidhi mbele. Alright, erokamano ahinya. Dr. Felix, Dr. Jerry, Felix penjo ka penjo ne samoro ng'ato ne nigi gowi kuom ranyisi samoro into kiwuok e NHIF ma samoro nyalo duoko penjo na ahinya to kaluwore kod ng'eyo mar kaka osebedo kuthiedho jotuo samoro ng'ato nitiere kod gowi to idwani mondo okungo chul areas ma en go koka NHIF bedo activated mane kaka nitimega mondo koro chak tich nikech koro en gima koro is up to date kaluwore kod dho kizungu en gima koro nyalo tiyo. Openjo ni koro koponi ni ng'ato nigi gowi cha mapok ochulo sani koro ka ji dhi shani koro gowi cha ojwang' koro uparo ni gowi cha dhi jwang' kosa ni dhi kawe kechon no ka jo mang'eny manyon cha nigi card mag NHIF ong'isi ni automatically obedo registered SHA. Ing'eni nitie jok ma dwaro thieth sani ma waluongo ni transition period nitie joma dwaro thieth sani to nitie joma gidwaro mani mondo gowi no lal to kidwaro thieth sani to pod ne pok ichune nin gi gowi to kata ka ne onge transition to ne ok inyal yudo thieth. Apani daktari mano adiera. Koro sani kwa wuok mwadhi another system makoro wadhi mar shani apani gowi ne machadhi gi NHIF mano pacha lakini jo NHIF manyalo miyo ratiro koro ni to wach ni dhi bedo nade kalure gi pacha to maendien is a new system to chaloga gi men kambi machielo. Waneno ka ji automatically obedo registered iwacho ni ibedo transferred yes. The transfer mar nyiso niya kani kaka koro Dr. Jerry rwakori ni ka wa transfer wi waketi e dot ok wadhi goli ni koro wacho ni wagol li suit mirwako maliche ni mondo koro idong gi shati kende iteri gi suri no ibedo transferred. Aparo ni ma nyiso ni samoro kata mana gowi no inyalo dhi ni odhi e SHA kocha mondo koro ing'iyo ichako balance kaluwore kod calculations kata kwano migo sani kaluwore kod percent mwinjo bed ni chulo ka dhi e SHA koso daktari ena koro mano wach mosechando wambe kabisa nikech ji mang'eny jowe chulo NHIF dweche 3 dweche 4 mokalo nikech ji ne rito ka gimelungo ni shane josudo kalison sani kech sirkal wacho ni shane ka in ng'ama nyicha ok nyal chulo to gibo chulo ni yes to ji mang'eny oseikore ni ok nyal chulo kata NHIF no ji mang'eny mincha wathiedho nyicha rito ni chieng' mong'iso no tuo no koko ringo dhi chulo ka gin jok manyicha ok ondik gi sirkal ondik gi private mi igole. Koro mano en gimo jiyo mang'eny osepenjo wambe wasebedo kwa penjo to pok wayudo nonro kabisa ni to gini dhi tim nade mana kaka daktari osewacho ni warito mondo kwa winj ni sirkal bong'iso jok taparo e pacha kaparo tapani jok adhi chako mako teri koch cha midonje SHA tinini in gi registration mar NHIF kor di automatically start a new one. It's a fund manyien although ne giwacho ni kech sani billion pradek mapoko chulo siptende koro billion pradek ni besane shani koro timango okaw ni nyaka koro gichul osiptende gi koro any debt manchani chon kata ng'ato kanigo should be transferred. Erokamano ahinya aneno ka wamedo bedo gi ler mopogore openj ka ng'ato wacho ni nodhi osiptal to ok onyal nikech mano Susan Manamba kodero korento ywaka ni gino ok onyal pekne asto ja neno mar mogik bende wacho ni en wuon
to sani udwa ni mondo mi orwak min ode e lai mar shani to koro ok nyalre. Ang'o ma nyalo bet ni timore samoro gi ng'eyo ma un godo kotende kod kaka cards gi osebedo ka tiyo e weche mag siro weche mag thieth? Well, gima ng'eyo ni dependence nyaka mbele ka indi kata sani nyodo nitie shida matin mar rwako dependence lakini mbele ka to nyaka migi thuolo mar rwako dependence gi. Niwach kata king'iyo package ma gimiyowa nitie moko mawacho ni omi pesa, oketni pesa ma inyalo tiyo gi pesa makama e household. Seche ma giwacho ni household ni manyiso niya ging'e ni nitie ng'ama dichuo gi ng'ama miyo gi nyithindo. Koro kapo ni nitie ng'ikruok moro matin sani ni ok nyal rwakgi to magi ma gidhi bedo en gima pod nyien ma ang'e ni idhi los gik moko machando ji ma sani idhi los gi mos ma kochopo mbele kanyo kata mana dweche 3-4 moko kanyo to ang'e ni koro gikailagi kapo ni gitiyo maler to idhi konji. Kawuono wan gi ji 4 ma bedo gi sidan nikech gin jok mane obiro mondo timnegi gimiluongo ni PET scan. To PET scan margi ncha giyudo approval e NHIF. PET scan ni en ang'o? En scan ma ing'iyo dendi te kin gi kansa to ong'iyo ni to kansa ni nyabedo nosedhi ka odhi ka. Yes. Kone wan gi ji 4 manobiro Nairobi West kuma ncho bedo approved ma sirkal ncho se approve negi 40,000 koro gine gibiro to gimedo 10,000 kaka nyicha NHIF timo. To ka gibiro kawuono mondo timnegi ong'isgi ni NHIF no sha oyie ni bro gidhi gitim PET scan no kendo gichul 10,000 no, lakini kapok gitimo kamano nyaka gidhi register. Koro gitemo register e simu otamore. Ato ng'isgi ni gidhi NHIF office. Koro ka gidhi kuro to jo NHIF go konyogi mag bedo registered immediately. NHIF offices mason matown. Koro makoro sani gin SHA offices. Gin SHA offices. Koro nene ni ji mang'eny nitiere kaka daktari wacho nitie challenges mang'eny. Aparo ni kata system bedo clog kata teething problem kaka iwacho ga sama gik mochalo. To apani ka ng'ato nigi shida ma kamano ber mondo ng'ato odhi kanye NHIF offices machon ma NHIF nikech sirkal thieth pod nitie. To sirkal ok nya we joge to en ni kaka waneno SHA gi NHIF ni problem mabet en ni apani sirkal otero gini haraka kanyo pok waloso weche piny kama ber. Kaka registration nonego bed gima mos. Ok ne ka sani koka ji register to chalo ni sirkal wanwa register 1 million prabich wa register odiochieng' achiel. Onge computer system manyalo register 50 million people in half a day. Kura pani there's a lot of problem kama. Okay. Koro magi apani according to the system kwa winjo ji tematema mos kin gi shida kikibede ot kata kikidog odini tuo dhi ka NHIF ing'i ka ginyalo konyi mondo gikonyi mondo register. All right. Daktari wanadonja ni kum Jerry. Dr. Jerry, kum ranyisi no wuoyo wach mar lak. Iwacho ni e higa achiel owinjo bed ni gising 2,000 mar ng'iyo makonyi weche mag lak gi. Idhi ng'ini go ka bende en kare oseng'iye to inyise ni ma koro dwaro mana luoka tiluoko ni kata ma to koro owinjo bed ni pudho inyalo pudhe ma bende dwaro ni koro kobedo ni kwa ng'iye to neno ka en gi bugo moro wahole kuyo moko mondo obed refilled mondo donj ni koro ok bed gi problem. Ma joma thoth samoro penjo ni ka 2,000 e higa to ma en ot kaka wawacho ni household ni bende en gima nyalo bedo ni nyalo konyo household kokete SHA kaka 2,000 e higa kuom ranyisi. Daktari midhi neno mondo onyisi gima chandi bro dwaro ni mondo mi ogol pesa moro matin. Kidhi kacha bende koka wach mar thieth. Ma en penjo mosebedo. Akeka un bende useromo gi gima chal kod ma ile manyien mar SHA ni. En mani pod wanyien e SHA ni lakini ka pacha to 2,000 e higa tin niwach kata lak ang'eni kidhi thiedho kata odiochieng' achiel to kapo ni tiyo gi pesa ni to inyalo tiyo gi pesa mang'eny mokalo 2,000 to ma ting'eno miyo kaka household manyiso ni en ot mangima ng'ato kata nyathi moro ne tuo otiyo godo ng'ama miyo kamano. Koro anyalo wacho ni otin en mani koro gikete kaka insurance cover. To apart from that,
kata mana king'iyo NHIF ne nitie ng'ikruok. Wan ema wadil gi primary health care niwach 2000 ni apa nokete primary health fund ya ma ndalo machon cha NHIF tiyo gi gimiluongo ni capitation. Capitation ni nochako maber, nochako gi 720 mano ng'ato ka ng'ato e yot imiyo osiptal. Koro osiptal ema koro ni gin koro mandate mar thiedhi to dweche 3 korumo tichaki medi kamano. Koro ikuongo imiyi pesa kapoki thietho. Kapo ni gidhi kete under capitation to en gima nenore. Lakini kapo ni en gima fee for service to apani odhi bedo matek niwach seche ma koro ng'isi ni en fee for service ni to in idwa thiedho jatuo. Koro ikia kata ni idhi thiedhe maromo nade. Manyiso ni jotuo dhi medo pesa gi mondo eka giyud thieth. Capitation ne ni koro in imiyi pesa chuth to jatuo ni nyalo biro kata ok obiro to pod yudo pesa cha. Koro ing'eni in gi benefit kaka osiptal ni inyalo winjo maber. Mani ora. Ni jatuo obiro kata ok obiro. Jatuo ikuongo yiero osiptal. Yes. Okuongo yiero ni an kapona tuo tibo thiedhe osiptal machalo kama. Osiptal ni to obedo registered e osiptal no. Yes. Koro ing'eni at least omiyi pesa moro ma kata kapo ni jotuo gi obiro kata ok obiro to ni in gi capital moro. Lakini kapo ni en fee for service mean ni seche midhi osiptal cha to pesa kose thiedhi to invoice ioro ne jo NHIF to jo NHIF chulo. Koro kapo ni ong'isi ni nyakiti mana 2,000 e higa titiyo gi ng'ata achiel kugitieko pesa no te. Koro ing'eni manyiso ni jo modonka nyaka gola pesa e ofuko gi. Alright. Koro kanyo be magi gik ma onego bedni josha leronwa maber kaka osiptende mondo wang'eni twatiyo nade 2,000 ni seche magi wache ni en 2,000 e higa ni. En capitation kose en fee for service. Mago ang'eni gik ma pod mbele ka inde wadhi ng'eyo. Alright, erokamano ahinya. Dr. Primas. Nitie pek maduong' kabisa kwaluwore gi ndiko kaka service ni itimo to mit kabisa kendo ber kabisa kendo dhi miyo ji mang'eny dhi yudo thieth kendo thieth nya bedo maber. Mano kaluwore gi gimondiki. Yes. To kwadhi e service delivery kata mana kaka dhi time. Yes. Tek nikech piny osedhi mbele. Ndalo manigolo lak ji 2,000 en chon. Lakini agolo mana 2,000 e kuine osiptende matindo dala kucho. Kata mana dental clinic maber mondo gol laki ok nyal chulo pesa matin 5,000. Nikech kaluwore gi ngima masani ng'eni laktari be nyaka yud gimo keto ofuko eko nyang'iyo sut kaka daktari nigi sut ni. Yes. Sut ni ok en siling achiel. To kidwar ni koro a whole family da ketelo miadi tende ni kagin family mar ji 5 ipogo gi 2,000 en pesa di 400. To laktar sani consultation ma standard kaka dental consultation en 3,000. Golo lak en 1,000 wach kata ko duoko niga mapiny en 4,000. Mano 7,000. Koro kimiyo a family 2,000 onge gimitimo. Koro mano dhi chendo to no chuno ni ji mang'eny ibo thiedhe health center. Nikech ramna Kenyatta National Hospital ya file en 1,500 ogol ni laki en 3,000. Kotene ni mano en mana ng'ata achiel. Tin gi ji 5 approximately ji 3 nya bedo gi shida mar lak. Kenyatta en about 4,000. Ko 4,000 ki multiply ga 3 en 12,000. Ko chuno ni pod ji bogolo pesa e ofuko gi mondo giyud services mabeyo. Penjo mara ni uparo ni chenro ni ng'iyo weche mag chako thieth gi piny ahinya moloyo mamalo emomiyo oket gik machalo kod magi kod mana weche mag ng'iyo lago chak ng'i lagi ki osiptal machiegni dala koso ang'o ma unyalo wacho kamano? Gima anyalo wacho ni mokwongo onego bed ni wang'iyo ni to wan e category mane. Yes. Category mar thieth mar kaka packages magimiyowa wang'e ni ji chudo diriyo. Nitie joma chudo ming'ado sara kata gichulo kendgi to nitie joma ok chul. Manyiso ni giweyo room moro mar joma ok dhi chulo ma serikali ma dhi chulo negi. To kapo ni serikali ma chulo ni to oket ni pesa matin. Niwach kwang'iyo primary health fund ni mamalo ni en ni ok en bora ni register
kata okichulo to nitie gima kotimi to inyalo yudo thieth. Koro kanye ma apani serikal oketo pesa moro matin ma kata kwang'iyo giwacho ni en 900 per year ma kia kata ni en capitation kata en fee for service to 900 per year ni ma koro emanye inyalo tiyo godo. Manyiso to 900 per year ni kapo ni tuori kata dichiel ok apar kata Nairobi ka 900 inyalo thiedhi. Mane en kiwango matin magiketo ma serikal matimo nade ema chulo ni. To nitie jok makoro donje okang' machielo makoro waluongo ni SHIF makanyo ere makoro nitie deductions gi nitie jok machudo. To seche ma ichudo ni kaponi ose ng'i niwach giketo system moro mang'i mang'iyo ni to ng'ani nyalo chulo pesa machalo nade. To jomoko nitie ma kata kelo ne gino onego bed ni gichulo kata 4,000. Nitie ng'ato mana ayudo kawuono nong'isa ni en gigo nogolo ne ni onego bed nochulo 4,000 e dwe. To chon cha to nochulo 1,700. Koro 4,000 ni tiye ni chule kaponi ok ondiki tich tichule e higa. Kalure gi chik magiketo sani ichule higa achiel. Manyiso ni ibogoni kwan to 4,000 ni kaponi mari en 4,000 kata 3,000 igoe times 12. Koro kose goni times 12 no koro eka inyalo chulo pesa ni dichiel. Mane ka gikete sani. To gima gikonyo godo ji kendo matin ma kia kata ni tiyo okanyal lero kanyo ero ni giwacho ni inyalo donjo godo e hustler fund. Seche makoro oseket ni kanyo no kidwa chulo gini to inyalo miyi loan mar hustler fund. Mane ma apani nyoro kani penjo CS to notemo wuoyo wach hustler fund kanyo to nokodonjo maber. To hustler fund ni ema koro ginyalo miyi godo ni kaponi okinyal chule te dichiel gi pesa ni to wanyalo miyi hustler fund mondo itim nade mondo ichul godo. Koro king'iyo mano mago jok ma kata king'iyo kategori margi to nitie gik ma ginyalo yudo kata pesa moro ma bet berberie ma giyudo e thieth ma ka gitiyo gi SHA kata SHIF. To koro kwadok e critical and chronic illness kanyo be giwacho ni kaponi ibedo registered to kendo ok ochuno ni nyaka bed ni chulo pesa, serikal nyalo timo nade niwach mano koro wuok e exchequer, mano kuoge e SHIF, mano wuok e exchequer, ma mano ibo chulni kendo. Koro kanyo be ing'e ni nyaka gimiyi mana matin niwach mano ok pesa ni, mano pesa ma serikal ema timo nade ema golo. En marwa niwach wachulo tax, en mani koro serikal ema gole to bogole matin. Emino ka nitie gik moko ma kinyisowa ka ni 2,000 giga to waneno ka wan wuon gini ok bi konyowa. En mani koro serikal omiyi gimoro matin, mano gi pacha. Koro mano en gima serikal omiyi mopogore kod omenda ma nitiere SHIF ma ing'adi ma itero kocha. Mano en gima serikal miyi mondo miyo joli koponi koro kodonjo kama koro ikawo omenda kowuok e SHIF ma en kungo mari kata omenda misebedo kioro ming'adi kono koro ema biro konyo julo wachni. Kane President Ruto kelo wachni ndalo mag nitie mono wacho ni nitie ndalo moro owacho ni onyalo bedo ko nitie jaka jok ma ok ti mibo chul negi. Apani kinyalo ng'iyo chien kocha to inyalo yudo kuma ne president owacho gima kamano. Koro kane jogi ok ti tibo chul negi to ne ji penjore ni to ibo ng'egi nade tibo chul negi nade. Koro jogi mano e shida mwan godo en mania omigi kategori moro to kategori momigi no en pesa ma kaponi dhi godo hospital to nyaki med mari. Okay. Daktari, Dr. Primas, tuoche ma bende wacho ne gin tuoche matama milongo ni chronic illnesses ma bende gina moko kuom mago ma samoro wacho ni muonyo kuom ji omenda mathoth ahinya. Kuom ranyisi mondo ithiedh tuo mar kansa wacho ni idwa ni thiedhi chiegni pile ka pile kuom ndalo 20 kata kuom ndalo 30 luwore kaka oyud ni dendi chalo. Gin ber mage mashagi nyalo konyo joma chal kod mago nikech gin jok ma samoro winjo ka wacho ni wan to koro gini chal gima nyalo hinyowa koponi ok ong'e malong'o kata gini nyalo resowa koponi ong'e malong'o. En ang'o ma isefwenyo ni nitiere SHA ma opogore kod NHIF ma nyalo miyo jatuo yot kata nyalo miyo jatuo pek poni otimore yo makare? Kotimore yo makare to dhi konyo ji kabisa jok ma nigi tuoche machal kama nikech kaka daktari wacho jogi bo yudo thieth kuom funds kata omenda e yore ariyo. Mar SHIF ma en pesa migolo to wagolo wate to waketo to pesa no thiedho. Aeto kendo moro ma serikal bogolo ni miluongo ni critical or chronic care kati wacho ni emergency fund. Koro mano
example in gi cancer kata mar obo to osethiedhi ma pesa chorumo, koro wan kendo gi fund manya sirikal nyalo goloni kuom critical kia nikech in critically ill kendo in gi tuo miluongo ni chronic illness, koro mano kendo nyalo medo mami thiedhni. Koro kuom pesa sani ma giketo mag cancer gi bro thiedhi to in gi additional fund malachiel. Mar ariyo, wan gi treatment masani koro expanded kabisa. Chon NHIF ne chulo to ji ne golo kendo pesa mang'eny e pocket gi. Kaka anawacho di sama in gi gimoro ifuolo ma laktar pa nyalo paro ni in gi tuo mar oboyo, lung cancer, nyaka ogol biopsy specimen ma wach ni in gi cancer kokichako thiedhi ma NHIF cover. Kapok igine mano tichulo gigo. Koro sani Social Insurance Fund bro chulo ni nyaka 10,000 kochakore pim nyaka thieth. Koro gimoro nitiere ka. Abiro neno daktari mondo mi adonja duong' dho daktari mondo yawna mondo anyise ni yawa daktari ana winjo kama ma miluongo ni consultation fee. En bende okete iye ka nikech kae kama jomoko wacho ni nikech kidhi kuom osiptal tibiro ng'isi ni consultation fee en 1,500 kuom ranyisi kata 1,000 ma en neno daktari no igolo 1,000 ma bedo ket ka koso ento onge chako mana chakre pim nyaka thieth. Koro ento bro luwore gi hospital midhiye. Okay. Nikech kidhiyo kaka osiptende mag sirikal gi ka in under sama pod idhino to tuoni ni en under primary health care system kata primary health care fund, ibro sirikal bo chulo ni. To wach ni sani kaka Nairobi ka idhi hospital ma Metropolitan kata idhi clinic e Buruburu kachicha to kata idhi e clinic mar Mama Lucy kata clinic mar se Dandora kachicha. E Dandora ibro goni bei mopogore gi hospital clinic ma Buruburu daktari en private. Obong'isi ni consultation fee mara en 3,000 to thiedhi kama en 2,000. To kuom kaluwore gi tuo ni en mar primary health care nikech wan registered level 2 level 3 imiyowa pesa mar 900 mar family a whole year. Koro obong'isi ni 900 momiyi to anto mara en 5,000 koro ichulo mago mondo thiedhi. Koro ichulo modong' ni. To ka in ka sirikal wacho ni okay thieth marwa en 800 to sirikal thieth na mar 800 to sirikal to mi 900 koro in wathiedhi athiedha nono. Koro mano to pod nitie private doctors kata mana sirikal ma government ki exceed the amount midwaro to nyaka itop nyaka imedi. To mano pod ber nikech mano gima ncha timore ma bincha waseng'iyo go. Mana kidwaro ni mondo koro ibed fully covered nyaka ibed gi private insurance mari. All right. Nyakora mogi weche koka mit kaneno ka nitiere ote moko ka wasom gi nitiere moko mabendo oseduoko kaka ng'ato penjo ni an pok andikora nyalo timo nade niwach ni nyalo dhi ofise ma chon nyochi luongo ni NHIF offices masani koro gin SHA offices mondo ng'ato nyalo konyruok e ndikruok ma kamano. Ng'ato penjo ni ka ichudo kendi tichulo pesa di. Aparo ni Dr. Jerry nosewacho ni mane gima pod sirikal temo goyo kwano ng'eni to yuto mar ng'ato en nade mondo koro kedhi chulo kendi to biro nyisi ni in nikech yuto mari sirikal oseyudo ni en kama koro mae pesa ma ibiro nyisi mondo mitim. Penja daktari niere kaka idhi kony jal mane oro kwayo ma NHIF mare opuodho pesa moro mondo timne jatuo surgery. Bende SHA biro timo kaka NHIF noseng'ado. Mano Felix mar Migori mopenjo kamano. Okay. SHA is good for me. My name is Victor Otieno. Wacho kamano. Erokamano. Kasto daktari bati penjina dakteche ni SHA magi pakono biro tamo gi ng'anyo makata jotuo to. Yedhe bende biro yudore osiptende kidhi e thieth gi kada kaka Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ipango line kata nyaka saa aboro mogik jomage mabiro tayo gino M-Pesa okay ma pesa oklalie kata ji oktamre kao ting mar thieth. Okay, openye ni SHA ni mupako ni obro tamu ng'anyo kada keche. Gima ng'eyo ni gimomiwa
mwan go dewi mesa Yes. sani kako ndike gi kako miwago to aneno ka gima en gima ber kako miwa en mani koro implementation opogore kapo ni gidhi implemente kaka giwache no to ng'ikruok moko matindo kata gik matindo tindo mapok gibedo godo ratiro mondo ka giketo ratiro to en gima nyalo konyo oganda niwach oloyo bedo nono. All right. To osiptende tegino osiptende mago koro wang'iyo niwach sani koro government osiptal kaka TUN ni koro gibedo devolved ma the county government monego bed ni ng'iyo ka yath nitie, ka tich nitie, kata ka thieth yudore kata kok yudre. Lure gi levels mag osiptal. Sani wan gi levels mang'eny, anang'i osiptende mang'eny ma wan kata mana thurwa kumoae. Osiptal en level 4 to otigo tieno. To nyocha otigo tieno to sani ok otigo tieno. Mangiso ni mano to ok en tij SHA. Koro wan SHA mwawuoye kawuono to wawuoye mana gima document momiwa mwaneno ka neno maber kendo nyalo konyo oganda kalure gi kaka intie. All right, Dr. Primas, baneno ka koro sawa ong'adore, wadwa mana ni mondo watiek gi kanyo. Koro gima osebedo problem e pinjewa mag sub-Sahara. Yes. Iluongo ni fund management. Pesa twayudo to kaka itiyo kode e sida. Ineno kaka sani gimoro ma inyo pinyni mogik iluongo ni pending bills. Imiyo service to chuli en a problem mar sirkal. To kwa sirkal nyalo yudo pesa tichulo to pesa itiyo go yo midwaro. Ka voto wacho ni traveling expense en 50 million. Kwa chope 50 million tuwacha. To kuma chope 50 million waneno ni wakao mar researcher tuwaduo kacho bed 100 million. Aito research bedo maonge gi pesa. Koro nywandno ok ne mosebedo ka nyuato. Kok wanya nywandore gi pesa kosebedo kwa nywandore to gini en gima ber kabisa. Nyakora Mogi, weche thoth. Chieng' moro achiel ageno ni wabiro yudo thuolo mar bedo kod apisa makoro ng'iyo wach mar SHA kod dakteche mondo wa compare ni daktari mae gima gini wacho ka bende gini nyalo timore maber ka koro jobiro manyo thieth. Aparo ni en gima ber mabiro medo go embaka kaka sa medo dhi kaka weche medo wuok jopiny medo bedo gi ng'eyo penjo bende medo penji mondo lero bedie e kinde ma SHA Nyakora Mogi koro chako tich. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV lo Dr. Jerry Okelo kaachiel kod Dr. Primas Ochieng. In bende Nyakora Mogi mikawo thuolo mar yoro na ote mari kaachiel kod bende migosi kod in bende miketa kata wang'i kendo ng'iyo kaka iwinjo kaka wach mar SHA en kopim kod NHIF poch gi pak. Nyinge en George Bati loya mosiro weche gi duto te Nyakora Mogi koting'o jaloko mara iluongo ni Wilson Ochuka, director mara Philip Ochieng kod kweth mare duto te magen godo e kiru mar ariyo mar keweche kaachiel kod jago picha mar Ernesto bende Nyakora Mogi. In bende Nyakora Mogi wacha kami poch gi pak wenda bende poch gi pak kuom biro otieno ne mondo gipognwa kata gichutnwa rieko kuom gigo ma nyalo miyo wabed gi ng'eyo ngima wa nikech iwacho pile ni ngima en mwandu. Nyinge en George Bati otieno mokwe oriti masani. Sama Papa. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange